Jolimbe apagabich mawuok e piny Australia gin moko kuom joriemb ndigni kod jotweny got 76 mane tuge nyasi mar Magical Kenya Trail Series manyo bagi counties abich ma oluoro nam Lolwe. Board mochung' ne weche limbe Kenya Tourist Board no loso nyasi no kagitiyo kanyakla e kambi mar All Media Services mane ni limbe magwenge gi omedre ka okali tuke mopogore opogore. Judith Omondi ntiere kod mathoth. Chula Rusinga, alwora kaka nam Lolwe chalo. Ber mayoyo welo e pachoka. Safar mar meli kowuok e dho wath achiel nyaka e moro. Piny Kenya temo yaro bade rwako welo mawuok e pinje maoko. E pachoka ahinya to kokalo e yor tuke. Wang'e gichopo Ruma National Park, Homa Bay, kod bungu ma Kakamega e piem riembo ndigni gi twenyo got. Mano ma otisi ni Magical Kenya Trail Series. Ka joriemb ndigni ne oidho nyaka kilomita 91 ka jotweny got to ne owuotho kuom kilomita 40. Even as we look at providing the market with the new products that the market is calling for, adventure is taking shape globally, and Kenya is taking a lead in showcasing that indeed we are an adventure destination. Jotugo lero mor magiyudo e tugogi, ahinya to e bungu ma Kakamega, kama bende ne giromie gi le kaka onger, kido ma opogore, kama oriwo rangi marateng' kod rachar mayudore mana e alwora ni. Ulimwengu mzima zinapatikana within Kakamega forest peke yake, like African red pellet flycatcher, it is only found in Kakamega forest, and yellow pellet wattle eye was zinapatikana within Kakamega forest. This activity, we appreciate it so much in this particular region because it's going to open up the region in terms of tourism numbers, and is going to give an alternative product for low spenders, people who are on budget, because we know that it's been costly to do the parks and even the coastline. Kowuok Kakamega, jolimbe gi ne ochweyo nyaka nam Lolwe, kama ne giidhi e meli mowuok Luanda kotieno nyaka Mbita. Wasii wenzangu, wale wakongwe kama mimi wa miaka kama zangu hizi, wasitulie nyumbani wala kazini. Wao wanajiunga na vilabu kama hizi, wakifanya mazoezi, ili wavutie wageni wanapokuja Kenya. Wajue pia kuna wazee wanafanya mambo ya mazoezi na wanafurahia nchi yao. Kambi mar Royal Media Services ne omoloka, mari ore kod bad migao mar limbe pachoka, e chwalo chenro ni maigeno ni biro dhi nyime. Ramogi FM, Ramogi TV, jomakore kanyakla kod Kenya Tourism Board, mar temo ya rothulo mag weche mag limbe moloto e imbo mar Kenya ka kokalo kuom chenro mar riembo ndikni. Ka wan Ruma National Park, kendo ma bedo odiochiengi mogik mar riembo mar temo yao thuolo mar weche mag limbe ne gwenge mopogore opogore. Yande gin Kakamega, Githeri Osinga, kawuono gin kamoluongo ni Ruma National Park, and we hope ni kada mana circuits mamoko moluongo ni opening the Western Tourism Circuit ka infuse gi weche mag culture, kitwa gi timbewa, en gima ber mokalo. Jatatije mar bad migao mar limbe June Chepkemei oyango ni migao ni chano medo kwan mar welo malimo Kenya nyaka milion 5 kochopo higa 2027. Tugoni mar adek ochani dhi timore dwe mar 6 higani. Judith Omondi, Ramogi TV.